William Ruto odhi nyime kod timo lokruok e bad migepe mag piny owacho kendo diro oko jogo mane ogwel e lemo makamago kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Achiel kuom jogo moyudo lemo mag sirikal en Odoyo Owidi. Chris Owino nigi ler mathoth. E lokruok ma kamago, jatend piny ochuto ne Odoyo Owidi lemo mar jakom board mar bad migawo mar Lake Victoria South Water Works Development Agency kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. Motelo ne mano, Odoyo Owidi bende notiyo ka jakom bad migawo mar Lake Basin Development Authority. E lemo machielo, Ruto oparo gavana machon ma West Pokot Ngire John Lonyangapuo gi lemo mar jakom board mar bad migawo mar North Rift Valley Water Works Development Agency bang' e riembo e tich David Chumba. Jakom machon mar bad migawo mochung' ne dho wath ma Kanam Chumbi Brown Ondego bende hape oleng'ore tok yudo lemo mar jakom mar bad migawo matayo wuodhe mag ndeke e pacho kae, Kenya Civil Aviation. Ondego dhi telo ne bad migawono kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Jatend piny bende ogwelo jaod bura machon ma Kisauni Ali Menza Mbogo kaka jakom board mar bad migawo mar Lapsset. Emilio Mugo koro ema dhi tayo bad migawo mochung' ne weche mag alwora. E lokruok machielo, Ruto opodo ne Francis Gachaba lemo mar jakom board mar bad migawo mochung' ne weche mag limbe kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.